Pakruoth nyikwa Ramogi ro kama nanyokum kete RamogiTV kaende no kanyasaye oyieno wachopo kende chenro maro imore mwadhi goye mbaka sani gi buch jopiny mabiro bang'e. Wadhi wuoyo gi josiasa ariyo. Kennedy Ondiek men coordinator mar UDA South Nyanza kendo en jasiasa bende mar UDA, to gi Fred Okango men jagoro mar weche mag siasa ya Azimio bende en jasiasa ya Azimio kae. Gimomiyo wadhi go kodgi mbaka en report nadkoni jopiny oyude ang'o mane mbaka mwadhi goyo. Nyose mi report ni ne ogai mar ODM gi jatend ODM en Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto, kendo ne giwacho ni koro wachno odhi od bura kendo nego kadhe kaka en. To jopiny oyude ang'o mae mbaka mwadhi goyo gi welo ariyo gibedwa winjo pachi 2-3-6-0 kaka nyalo yudowa. Belinda Dhiambo Nyargema Kala e jaloko marwa pod wadhi kode mbele. Anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Joseph Kuria Irungu alias Joey shall suffer death. Bang' bura mose yuare kuom higni moktin ne 6 gikone Joseph Irungu ong'adne buch tho ewi nek mar nyadendi Monica Kimani. Kawango chopo saa 6 otieno to dakteche tema turkai bochako ng'anyo margi. And if nothing is done urgently, the health care system is going to collapse. Lakteche oramo ni ok gibidonje tich kiny ka jood bura bende oseyo migawo mar thieth kuom rem winjo lakteche go. Ni decision mane governor otimo koluwore gi chik, koluwore gi katiba kendo koluwore gi Urban Areas and Cities Act. Doho ma Kisumo ong'ado ni board matayo boma ma Kisumo ne ochuogi e tok chik. Nero kamana nyakum kete RamogiTV kani Joseph Irungu Kuria mong'ere gi nying mar Joey ong'adne buch nek bang' do yude kod ketho mar nego nyadendi Monica Kimani e higa mar 2018. E ng'eto mare jang'ad bura Grace Nzioka noyango ni neno mane opedhi e nyim doho no gi okinde Monica Kimani, okinde mag Joey kod okinde mag jotim nonro duto ne otudo Joey gi nek mar Monica. Joey ni kod ndalo 14 kende mar dhi e doho mar appeal kendo chwalo ng'ur mare. Lidio Keyo miwa ler mar wachno. En bura mosekao higni 6 buch nek mar Monica Kimani manotimore higa mar 2018 noyud ringre ode bang' kanonege e yo magalagala. Gikone to familia mar Monica Kimani oyudo fungruok bang' doho mamalo ng'ado ne achich maduong' e burano Joseph Irungu bura mar tho. Kochiwo ng'eto mare, jang'ad bura Grace Nzioka wacho ni kaluwore gi andika manopedhi e nyim doho no gi okinde Monica kod okinde Joey duto ne giyiere ni nek mar Monica ne galagala kendo odhi ataro gi chike mapachoka machiwo ng'eto mar nek ne jal motimo tim makoch makamano. I have ordered that the first accused person before this court, Joseph Kuria Irungu alias Joey, shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204 of the Penal Code of Kenya. Kosomo kitapa yubachiela parko dario nyaka parko dadek mawuoke muma Nzioka wacho ni karaja chien ne oko yiene nega yubu bang' Nyasaye miye thuolo mar teme kabeno yango ni kit nek manonego Monica ne en nek mopangi kendo ne oken masira. Kado bende otudo lony manonego Monica gi lony ma Joey ne godo bang' yango ni noyudo tiegruok e weche magarita e piny mar Dubai. This is what the Lord said to Satan. Behold, all that he has is yours. Only do not lay a hand on his person. And I find no room anywhere for a person to take another person's life unlawfully. The person must have had some training. And remember, the evidence even revealed that after the offense was committed, the deceased was put in the bathtub and the shower tap was put over to run the blood off. When I read the report presented by the probation department, where the accused person himself says, I have been trained by the Dubai Police Academy and an Ogara group, I thought that corroborates
the finding of this court that there was full scale for commission of the offense. Jangad bura yango ni Joey ok nyalo thuolo dogi kindo ganda kaluwore ni en jal makite galagala kendo entiere kod ichongo malo ka japadri magwengi Joey to wacho ni ging'e kaka rawera mohero Nyasaye kendo makite ber gino makoro miyo jangad bura yango ni Joey entiere kod kido ariyo motegno gino mamiyo onyalo tiyo maundu ka oganda ok par. The probation officer, Mr. Andrew Kanyotu, he describes the accused criminogenic risk factors as follows. That he lacks stable partner relationships. He has antisocial personality patterns manifested by living on the edge. He is impulsive and a thrill seeker. He uses anger or aggression to control others. And finally, he says that the accused has a double personality trait. The probation officer interviewed a senior chief of free area location, Dr. Samuel Macharia, who described the accused person as being well-mannered, respectful, and was not a threat to the community. Bishop Shadrach Olo of Agape Sanctuary Church says that the accused person is a member of his church. He is steadfast in faith, relates well with fellow Christians, and at the time of his arrest, he was a choir master in the church. Okinde mar familia mar Monica Kimani onyiso mor mar ging'eto makamano ka koro gijiwo jogo mantiere kod buche doho mondo mi obed kod yie gi doho ma pachoka. Samoro ka ng'eto mar buradhe to iwinjo kisome to samoro iwinjo ne okodhini ka kidware to ka ogik kama chielo to kendo iwinjo ka samoro biro kori mane kaka ng'eto mar bura bedoga. Koro wasebedo ka wane kesni ka watete ane familia mondo ka giko to bedni justice oyudre negi kendo wasetemo nyaka ne wachake keso osedhi maber okaw igni modhuro lakini doho dhi mos tinde ne ringo mos lakini gikone to ni ratiro nyaka yude. Korka kore kokalo kuom kinde mage Joey notimo mos ne tho mar Monica ewi nek makochno kapodoramo ni en ne ok onego Monica Kimani. He expresses his sadness that such a tragic and careless loss of life on extremely circumstances bordering on an act of absolute madness that is beyond understanding, even to him, as he stands there convicted. He says that it is his prayer that the deceased family will find peace and that her soul will rest in eternal peace. Me, I believe my son is innocent. Na hajafanya kazi yoyote, kosa yoyote, hajaua. Kuna kitu ninaamini, kuna a God of a second chance. Na atamtoa. Na ndio unaona niko na nguvu sababu Mungu mwenye ninaamini ndiye atamtoa. He is like Joseph. Joseph alidhulumiwa hivi na Mungu baadaye alimtoa. Na hata ninaamini sasa atamtoa. Wakati wa Mungu ukifika. Irungu korontiere kod ndala par kod ang'wen mar tero ywak e doho mar apil mar kwedo ng'eto makamano. Higni auchiel nyaka ne yud ringre Monica Kimani konegi e ode. Familia mar Monica koro nyalo yudo fungruok bang' doho ng'ado buch tho ne Joseph Irungu mong'ere kaka Joey. Kata kamano familia mar Monica wacho ni ng'eto makama ok nyal golo lit magisebedogo kotenre kod lal mar nyargi. Lydia Okeyo, RamogiTV, Nairobi. Ng'anyo mar lakteche pacho ka endi mangima chakore ayanga otieno makawuono. Maendi no yang kod jagoro mar riwruok mar lakteche Dr. Davji Atela ma wacho ni piny owacho ok osedewo dwachgi kendo chakre kiny onge laktar mabiro yudore e od thieth pacho ka kamoro amora. Kaka Judith Omondi leronwa, moko kuom jood bura mag Azimio la Umoja bende dwaro mondo mi jatend migawo mar thieth ogwe tao poni ok onyal chopo kare dwaro mar lakteche. Ndalo abiriyo manyicha riwruok mar lakteche KMPDU ochiwo ne piny owacho
orumo kendo ng'anyo kaka oyang kod jagoro maduong' mar KMPDU Daviatella Orlando chakore ayanga otieno makawuono e pacho kama ngima. Wachiwo kendo walando ayanga ni ka wang'o chopo saa 6 otieno to dakteche te ma thur kae bochako ng'anyo margi mancha wacho kendo walando notice mar ndalo 7 marumo kawuono chuny otieno. To ok en ni wane mwang'anyo, sirikal ema ong'anyo nikech ywak maseketo mbelegi osebedo ywak mosebedo higni 7. And we advise our doctors across the country to begin discharging patients and referring them, because the government has been on strike for the last 7 years, and tonight we will join them fully. Ng'anyo ni mar lakteche osir kod moko kuom jod bura makoni ng'anye manyalo sundo piny owacho. Nataka kuungana na wabunge kuunga mkono tena kuunga mkono sana mgomo wa madaktari na wauguzi ndani ya Kenya. Tunataka kufikiria waziri akiwa mama anafikiria kutafanyika nini usiku wa leo baada ya saa 6 wamama wajawazito washikwe na uchungu wakimbia hospitali, hakuna madaktari. Vitu vya kuchezea, lakini afya ya binadamu sio kitu cha kuchezea. Na ninasema kwa uchungu kama mama, kama kuna mama wote atakaye kufa Migori County akijifungua na kukuhakikishia Ruto, hiyo maiti nitakufikishia State House uizike wewe. Kagikwayo mondo mimigawo mar thieth owinji ywak lakteche ma osebedo kang'uriare higa mar 2017. And we demand that the government does whatever it is necessary, first and foremost to avert the strike, but more importantly to address the issues that the doctors are raising. We believe that this government has got wrong priorities. It has got its priorities upside down. And if nothing is done urgently, the health care system is going to collapse. Jod bura gikoni poni ok nyal los midhirogo, owinjo jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha ogwetao kendo we tich ne jal mabiro loso sekta mar thieth. We want to call upon the Minister for Health and the Principal Secretary to resign because they don't have what it takes to run this ministry. The minister made a very silly mistake when the leadership of Doctors Union wanted to engage on dialogue. Instead of meeting the leadership, she opted to call interns themselves to bypass the leadership, which means she lacks what it takes to engage. We are not just politicians. We are health professionals in this assembly. And we are perturbed by the insensitivity of this government in resolving issues. Moko kuom gik ma lakteche gidwani otimnegi en chopo kare singo mar ongirimiti mane obedo bang' ng'anyo ma higa 2017 kaachiel gi chwalo e ute thieth lakteche ma jopuonjre. Judith Omondi, RamogiTV. Od bura ma Kisii ochwalo janeno mage e nyim od bura mar Senate e bura mar kero oko jalup gavana mar kaunti no men Dr. Robert Monda. Jalup gavana no itudo gi mibadhi e kaunti no kendo ma omiyo od bura nyocha okawo okang' mar gole oko e apisi. Jafwambo marwa mar Chris Owino miyo ler mar wachni. Bura mar gole e apisi jalup gavana ma Kisii Dr. Robert Monda ochakore ayanga e od bura mar Senate. If you're referring to any document, be specific which volume. Okil kamaloka mag County Assembly ma Kisii opedho neno mag thicho oko Dr. Monda kuom tiyo marach kod apisi mare, ketho chik, kaachiel kod koso bidhruok e apisi. County ma Kisii okelo achiel kuom joneno magi ma Dr. Monda wachore ne okwayo asoya mar omenda maromo 800,000 mar konyo yudo tich e bad migawo mar pie county no. I applied for the position of the commercial manager. Commercial manager? Yes. Did you have the qualifications for that position? Yes, I did. What is your professional background? I am a graduate with Bachelor's of Commerce, accounting major. Dennis Mokaya olero ne od bura mar Senate kaka Dr. Monda ne osingo mar konyo yudo lemo makamano tok yie chwado dhoge bor mar shillings 100,000. How was the deputy governor supposed to help in securing the job vacancy? I was informed that the deputy governor is in good terms with the management and the CEO of the Kisii Water and Sanitation Company, so it will be easier. Mokaya ma en ja ohala mar saloon
ne ouso saloon mare e nengo mar shillings 1,500 kata odoko ni jaode ne okorwako paro makamano e geno mar yudo tich kendo loko ngimagi. On agreeing on the amount that we will submit, we had raised the money earlier before. I was operating a salon at Ruai. So after the interview, we were sure it was a guarantee that the deputy governor, being in his position, he was able to get us the job. So I and my wife, we sold the salon, which we are operating at Ruai. We sold the salon to Peter Mugai, the sum of 500,000 shillings. Kata kamano, Dr. Monda wachore ne obwogo ngima mar Dennis Mokaya bang' fwenyo ne ochano chwalo bura makamano ne duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho kae EACC to koso miyo Mokaya tich. Bura makamano dhi rumo chieng' tich ang'wen jumani e kinde ma Dr. Robert Monda dhi yudo thuolo mar chung' e bao kendo sero senators mondo kik tere pacho. Jalup Governor Makisi Dr. Robert Monda dhi ng'iyo chal mare chieng' tich ang'wen e kinde ma senators dhi goyo ombulu e wi paro mar gole oko apisi, paro ma ochwal kod County Assembly Makisi. Chris Owino, RamogiTV, Parliament Buildings, Nairobi. Jadolo Paul Mackenzie kachiel kod achije wetene ne ochwale do mashanzu e kaunti ma Mombasa kawuono kuma itude gi ketho mag timbe njore. Kwayo mar dwaro ni achijego maromo 95 mondo we thuolo kod bond ne okotwagi e bang' Mackenzie rem chope do e nyim jang'ad bura mar Lea Juma. Gino manomiyo okil mare Wycliffe Makasembo odhi e jela mochwo kele do. Motelo ne mano, Mackenzie to ne bodhore e wi gino mokoni en akwede mitimone gi apisas mag jela ka owacho ni apisas go ne opoge gi jowetene kendo nogeng'o ne nyaka yo. Jang'ad bura Lea Juma ne ong'ado ni achijego ibiro chwale do tarik 26 dweni makoro ibiro chiw report e wi nonro motimnegi mar yango ka be pachgi ler koso oyo. Familia mamonjo dare miechgi gwenge ma Morijo e kaunti ma Samburu podo jote apis ruoth boma ma Maralal kaluwore kod luoro ni jomaundu nyalo dhi monjo gi kendo ka gidok e miechgi. Maendi ka to bedo ni sirikal to koni okenge oseketi mar thiro monje gwengego kendo jiwo gi mondo gidog e miechgi. George Bati miyo ler. Magi gin kwan mine mamonjo dare miechgi gwenge mag Morijo e kaunti ma Samburu. Kanyaka sani gi jote apis ruoth e boma ma Maralal kendo pok ging'eyo chieng' ma gibiro dok e mier. Nimeama, nimeosha nyumba, nimeosha kila mahitaji. Na hata watoto wamekufa. Na mali yote imeenda. Ninaenda kwa barabara, ninalala hii ofisi ya chief. Kwa Maralal, nimeosha chief yangu, nimeosha kila kitu mahitaji yote. Sina hata blanketi ya kulalia na sina hata ngozi ya kufunikana. Mimi huko Morijo akakuja huku tao. Sasa watu memaliza watu huko. Sasa sisi unalia saidi sana. Kato biro ni jopiny luoro gongoga, komishona maro Marokaka Abdi Hassan mauloso Samburu bang' timo romo kod apisa magarita. Osingo ne jodak makono mondo doge mier ka osingo ni okenge oseketi marakruok kod kweth jomaundu marocha rita e gwengego. Tumekaa hapa kwa chief, hatuna mahali ya kuenda. Tumeshindwa tutalala wapi? Tumekaa tu sisi. Tunashindwa sasa tutafanya nini? Tafadhali serikali tusaidie. Tumehama kutoka Ng'ata na Nyuki location Morijo. Sisi tumekuwa masikini sana. Sasa kina mama naona sasa nakimbia tu naenda tu na msiko. Hata kina mama wengi hapa hana mabwana, meuliwa. Hakuna hatari yoyote iliyoko sehemu hiyo. Tumefuatilia kwa makini, tumeshughulikia. Kwa hivyo ninawaomba
wananchi ambao wameondoka sehemu hiyo warejee makwao, warudi manyumbani, tujenge taifa. Abdi benogolo siemne kweth jomaundu manyayo kwe jamni kendo rocho ngima jopiny nyandwat mar Romo mar Okak ni poni ok giweyo timbego to gibiro mote badgi. Wale ambao wameingia katika sehemu hii ya Samburu ambao wanajifanya eti ni wafugaji waondoke mara moja, la sivyo, na tumeweka mikakati, tutawaondoa kwa lazima. We will uproot them. We will deal with them and make sure we consign them to where they come from. Kata obedo ni sirikal medo golo singo mar tieko maundu ma inyayo kod kwe jamni nyandwat mar Romo mar Okak, jopiny pod chunygi goyo kibikibi kendo gin kod luoro kaluwore kod monj ma itimo kod arife manyayo kwe jamni ma osenyiso wang' teko kendo ok dew kata duond sirikal mamiyo gi siem. George Bati, Ramogi TV. Mas wadhi yue moro machuok wadugo to pod wan geche manyien mobiro kelo iri ka kasto wadonje buch jopiny wapenjo ni Nadco report ni to jopiny to yude ang'o. Mae mbaka mar Richard Odhiambo makamu mani Kisumo wacho ni driver report mar Nadco jopiny oyudo Ward Development Fund kod opposition leader. Okay, ora meduru mana oro pachu ari adeka auchiel no naneno Ramogi TV ka Mark Maindi Mark Aluga japeng achiel mabom center anini yo makare kata kamana nkodi nyaka giko ero kamano Mark japeng achiel mabom. Driver Maindi Owino kamino molo mar ngodhe. Wach mar Joseph Irungu ni dwaro mana lamo yawa en wach momako dhoga jo bodaboda te joku okay aneno ka Alvin Sodhiambo bende ntiere ka endi wacho ni Alvin Sodhiambo bila ka wuok Garissa wan kod Thomas Obuya wuodo Riro Nyaguok jaode Dorcas kod Festo Newsletter ero kamana ahinya Alvin Sodhiambo. Eric Odemo kaya chunge Kanyamkago wacho ni Trevor Musna wadwa Okinyi Musa Trevor dakteche ng'anyo to sirikal oling thi jopiny ema dhi winjo matek kendo gidhi winjo malet. Ero kamana Eriko Boaz kaya Nyambeche Ramogi choponwa yo makare ero kamana ahinya wadhi yue moro machuok wadugo to pod wan geche manyien mobiro kelo iri ka omiyo kik idhi mabor ahinya. Ni Jimmy mzali wa Tezo kijiji cha Zoerani, kuna umri wa miaka 25. Mimi nilikuwa nataka niwe veterinary officer yani. Ndio mambo hakwenda vizuri ndio kabidi nikajitosa kwa mabiashara sasa. Hapa tumehustle ndugu. Tumeuza mpaka samaki azinhoka. Mada alikuwa apika mahandazi ile tunazungusha ananuliwa ndio tupata. Kaendelea hivyo ndo mzee akaja na idea kwamba tufungue business ya nguo sasa ili wenzetu nao wapate kusoma. Mzee kidogo alifariki toka mwaka juzi. Radio Bahari alafu na Citizen TV ndio pia alikuwa ana advertise hizi vitu za shabiki. Alijaribu kama mara karibu hata vuka mara 20 alijaribu mara nyingi sana. Hata sikuamini baada nilipopigiwa simu. Yake ilikuwa ni asubuhi. Hata baada kulianza kuingia message mwanzo. Kuna brother yangu mdogo nikamuonyesha hiyo message. Bro akasema ni kweli si urongo, ni kweli umeshinda hii do na plan ya kupanua biashara. Pia nikakamilisha ile ndoto yangu ya kuwa veterinary officer. Hiyo yani shabiki imenisort, yani dream yangu tulitatimia yani. Yeah. Shabiki super jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Are you ready to turn your skizzer tunes into cash?
Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni kan duso mach. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iye chone tiel. Omake amaka kama nyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane RamogiTV. Orwaku kendo ni piny owacho geto chiwo nede mag suna maromo 869 ne oganda maromo milion 1.6 e kaunti ma Migori. Chenro no ma ochakore kawuono en mar jiwo lwenj kedo gi tuo mar malaria e kaunti no. Jafwambo marwa ma Migori, Juma, miwa ler mar wachni. Kaunti ma Migori na achiel kuom kauntis mayudore e alwora mar Nam Lolwe makwanjo bende koro pod yudo tuo mar malaria pod nitie malo kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Nyaka sani lipot yango ni tuono mar malaria pod landre 21% e kaunti ma Migori, ka bende okenge mopogore opogore pod imedo keti e kedo kod tuoni. To chenro gi gichalo kaka go yadh suna mo protect mine man gi iye ka gibiro e clinic immediately 13 weeks ka gisefwenyo ni gin gi ich, to ka gidhi osiptande wa timiyo gi yath miluongo ni fansida. Kaka koro kendo chiw net, we believe that kochopo higa mabiro to waboneno very good results. Chiwo nede mag geng'o suna ma bende piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore kod piny owacho mamalo kowego moko mago mag piny owacho ochako timo e kaunti ni ma Migori en achiel kuom yorego ma itiyo godo e kedo kod tuo mar malaria. Gimodhi ensure towards the end exercise moda timo niendi ni wan gi nets 869 gi 283. Apisa ma ochung' ne chenrogo mag kedo kod malaria e kaunti ma Migori, France Ngere, wacho ni tiyo kod net en achiel kuom yorego madongo ma bende nyaka sani koro konyo e geng'o landruok mar tuo mar malaria. Opuonjo jopiny ni net ok kan ne welo mokwongo gin familia gi magidakgo. Household kama ji ninde kendo chiemo. Onego bed ni nyithindo te even above 14 years maninde simba. Onego bed ni jonyuol ensure ni gininde nets. So jok ma misuse nets for the purposes they were not intended for, ibro kaune gi atua. Kata bed ni tuo mar malaria pod ni male kaunti ma Migori, lipot yango ni tuo ni osedok piny ka wuok 27% e higa mar 2015 nyaka 21% e higa mar 2024. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori bende jiwo oganda mondo oter nyithindo ma higni nitiere e kind dweche 6 kaachiel kod higni 2 e chanjo ma tuono
ma malaria. Malaria vaccine wachako 2019 in Nyatike and Awendo. But so far we scale up mwachopo 6 sub-counties. Here we are targeting about 49,000 children. Riwruoge mok mago mag piny owacho ma usbedo okang' manyime e kedo kod tuono ma malaria pacho kae okono piny owacho mag county mondo koro ket budget malong'o mar kedo kod tuono ma malaria. Gaps ma pod waneno kaka sewacho en reduced resources from donors. County be koro wane kaka wanyalo tiyo kodgi machiegni mondo giallocate more resources. Tuo mar malaria achiel kuom tuoche madongo 10 e piny Kenya makoro kawo ngima oganda mathoth ka oganda med jiwo mondo koro ti kod net kod yore mamoko mar kedo kod tuoni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruog jo-Islam mar SUPKEM kaachiel kod mano mar CIPK Mombasa oseyo piny owacho kuom keto chiemb kony mageto jo-Islam masani manie tweyo e lwet josiasa. E kinde duto chiemo makamano ichiwo ne riwruoge jo-Islam mani kod ng'eyo matut e wi jogo maonge kod nyalo monego jol kod chiemono e kindeni mar tweyo. Gikoni keto chiemo makamano e lwet josiasa motenore korka piny owacho en ranyisi ni jotelogo kidek rem chiwo ne jogo mowinjore. Maendi timore seche ma ijiwo jogo mani kod nyalo mondo jol oganda jo-Islam ma yutogi ni piny e kindeni mag dhi nyime kod tweyo mabiro kawo ndalo 30. Ikiwa yajulikana wazi kwamba mkondo ni huu na hawa ndio wanapokea chakula kila mwaka kuwagawanyia Waislamu, ni vipi leo imekuwa kwamba chakula chapewa wanasiasa, tena wanasiasa wa mrengo mmoja wa serikali? Kwa sababu hatungekuwa na malalamiko lau ingekuwa wamehusishwa wabunge wote wa Mombasa, hatungekuwa na malalamiko. Lakini kwa nini mrengo mmoja? Takriban miaka 10 hiki chakula kinaletwa na serikali, na chakula hichi kinaletwa kwa ajili haswa katika mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu ambao kwamba kidogo hawajiwezi. Na miaka yote tunapewa sisi chakula hicho mashika mawili kwa sababu tunawajua wale watu ambao kwamba ni wahusika. Lakini kushangaza ni kwa mara hii, kwa nini wapewe wanasiasa? Kuna kitu gani ambacho kwamba kimefichwa ndani yake? County zingine katika Jamhuri ya Kenya, county commissioners waliitisha vikao na viongozi wa dini na wale ambao watahusika katika kugawa kile chakula katika zile counties. Tukamuuliza mbona Mombasa hajaitisha kikao cha majadiliano katika kupanga jinsi vile chakula kitakavyogawiwa Waislamu. Alidecline kutujibu. Riwruog jochung' weche ma idendo kaka Kenya Editors Guild kaachiel kod riwruog jokanyo matiyo e sekta mar fwambo mano Kenya Media Sector Working Group oseyo sirikal kuom golo chik ni lendo mag ohala ma itimo gi bede sirikal nyaka kal mane od fwambo mar KBC. Giyango ni girwako okang' mar temo chiero KBC to makmana ni mano ok owinjore tim e yo mar thiro ute fwambo mamoko mabende ni kod ratiro mar yudo lendo makamago. Hauwezi kukandamiza vyombo vingine vya habari nchini kwa misingi kwamba ama kigezo kwamba kwa kufanya hivyo ndio unafufua KBC. Tunazidi kuweka mashauriano na serikali kuhusu namna ya kufufua KBC. Mojawapo ikiwa kutathmini ile sheria KBC Act ya mwaka ambayo imekuwa ikitumika tangu miaka ya 80. Vyombo vya habari zinaajiri Wakenya wengi sana kama nyinyi hapa. Wakati unaanza kutoa sheria ambazo zinaadhibu, ukifikia unaadhibu vyombo vya habari, unanyanyasa wale Wakenya ambao wameajiriwa katika hizo vyombo vya habari. Kwa hivyo tunasema kwamba Profesa Kisiangani kama hana namna labda ama ana mawazo ya kusaidia KBC, tunaweza tumshauri kwa bila kulipa malipo yote. Kambi mar Victory Farm en kambi matimo pith mar rech e osera manyasani ma iluongo ni Fish Cages e county ma Homa Bay oyango chenro magengo mar gero kambi loso chiemb rech gi kar loso nyithind rech e alwora no endo. Kambino wacho ni bang' yudo lesen kowuok e piny owacho mamiyo gi teko mar keto kambino kar kembe mariwa e kar chung' od bura mar Karachuonyo,
Dwaro margi koro en neno ni giting'o malo pith mar rech e alwora mar Nam Lolwe. Jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane oyuore kaunti ma Homa Bay romo mar ariyo mar keto mwandu ne ochiwo ayanga lesen mar tich ne tend kambino. Mar piny President William Ruto ncha omiyowa license mar Special Economic Zone ma Niriwa. Sani wachano watiyo wan gi buche kendo wachano watiyo machiegni gi county government mondo wachak tich Riwa. Ang'eni in the next 6 to 8 months ka wasetieko weche mar loso yore gi ywa stima Riwa, tang'eni wabochako tich kuno. So wan gi program mar donation mar fingerlings. Korka feed ma wadwa loso, wabo loso ni wabo tiyogo, beche ok bibedo ni mala ahinya, to kendo wadwa loso moromo jopith rech moko mondo ong'iew mondo tigo. Tim mar Murang'a Seal manie lig maduong' mar FKF oramo ni Hussein Mohamed ema dhi chung'negi e romo maduong' ma higa ka higa mar FKF. Ma en kata kobedo ni FKF to ne ondiko ne Seal kawachonegi ni Hussein ok nyal bedo jachung' margi nimar ok en apisa mar klabno. Murang'a Seal oramo ni FKF ok onego donjre yiero margi mar jachung'. Hussein korka kore wacho ni FKF osechako rido ne ngima ka gichich ni odwaro dhi chung' laro kom mar FKF e yiero mar higani. So I want to set the record clear that my appointment, or Murang'a Seal's appointment of Hussein Mohamed, still stands, and Hussein Mohamed will turn up on Saturday for the AGM, unless he declines to attend. But as far as I am concerned, he is our delegate for the meeting, and no one is going to change that. It is definitely not lost to us that my presence and my football activities recently have sent jitters and worrying some. But that is digressing. I have not declared I'm running for any seat anywhere, and I can challenge anybody to show me where I've declared I'm running for anything. But however, regardless of what the political environment is like, it does not entitle anybody to sort of intimidate, coerce, blackmail, threaten any of us. Tuke mag Safaricom chapa dimba ma Nairobi no chaki ayanga kawuono e paw tuke ma Jakaranda. Motelo ne chak tuke go aching Safaricom biro konyo oganda e yore mopogore mag duoko lwedo mong'ere. Ka tugo mokwongo dhi bedo giko dirani e lap manyien ma Dandora Stadium chieng' ngeso. Moko kuom tije ma oganda ma Safaricom dhi chiwo gin kaachiel gi tiego jopiny yore makare mag tiyo gi omenda ka kambi mar okumba mar Britam bende siro chenro makamano. So today we are here at the Jacaranda grounds to launch the Chapa Dimba Regionals Finals for Nairobi. This has been a journey for us so that we can be able to, have youth and youth showcase their talent in the football. First of all, we're going to have this tournament being held in Dandora. And the reason why we chose Dandora is because this is where we believe the youth and many of the youth sitting. As the federation, I think we want to thank Safaricom for the good gesture, bringing the tournament down to the grassroots, keeping in mind the impact that it has brought for the past few years. And for this edition, I think Safaricom has garnered more in terms of talent.
Tim mar FC Leopards ochaka yanga chenro mopogore opogore kaka tiyo ne jopiny kachiel gi bago nyasi mong'ere kaka Ingwe Night e thuolo ni ma tim no rwako higni 60 nyaka ne chake. Tim no bende biro bedo gi tugo mar osiepe kindgi kod Ramasa FC mar Spain, tugo ma bende biro luwo mano mar jotugo machon mag Leopards kod Gor Mahia. Jakom club no Dan Shikanda wacho ni gigeto medo bero tim no kachiel gi neno ni giduoko uma margi masani koro chal ka gima oselal. Now we are looking at scenarios whereby the club has won the league 13 times, has won the Eastern Central 5 times. We have not featured in Africa. So at 60, it is a time for reflection. We want the legends to reflect. They've really played their part. We want the fans to reflect. We want officials. We are with our patron here. And when everybody reflects, we need to put in place structures that now will take us to the next level. Bas odhi yue moro machuok kwa duogo to wachako buch jopiny mbaka mwago kawuone ni to report nadko ni jopiny oyude ang'o. Mae mbaka mwadhi goyo gi Kennedy Ondiek men coordinator mar UDA South Nyanza kendo jasiasa mar UDA to gi Fredo Kango jagoro mar weche mag siasa e Azimio en bende jasiasa mar Azimio mane joma dhi go mbaka ni je nadko report ni jopiny to oyude ang'o. Mae mbaka mobiro kik idhi mabor ahinya. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Ikrina nyero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwani budu pia ni ma. Kendo we kinde mag moro bedie. Dago biro ka gi ich masiro sati. Wala jok sahina go jok mo adala ok nyager. Nyero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asa madwa wacho wache to go kot to jibiro te Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Higni mosekalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi Weche, software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi
nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar poko pogore. Kwanza duoko ni RamogiTV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e RamogiTV. Ninja the entertainer. Nongai DJ Smollett le principal de la rumba. Jakwaro mga jwango wacho ni tudri kodwa chiengeso ka chiengeso kokelo ni chenro mar tiedero. Chakre sa pagachiel nyaka sa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thum mobedo piny motimo pedro. To ye kanyo bak njangolo mar juma. Jakwaro mga jwang kumotigo madilo system, kumotigo zaiko nanga, kumotigo Joski Kiambukute. Geso bangeso wangisinango. See you there. Una aventure ngomo Chris. Kitume mowa kelonu otenore e ndhadhu magi. Ramogi Night chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko joko kota we imam. Ana miela miela zipea onge ngama wacho. Wela pomo chandaga. Tumechewa kanino. Ramogi Night. Tumoketo wiya. Makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach saa 4 otieno. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michange. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e RamogiTV. Nikwara mogiune wang sai chenro mar buch jopiny koro mae ka mogo e mbaka ni report na dukoni to jopiny oyude ang'o. Jo wenda nitiere ka indike ne Ondiek nitiere ka coordinator mar UDA South Nyanza to gi Fred Okango jagoro mar weche mag siasa ya Azimio kama na nyako miwa sechegi. Okango abro chako kodi ne mani ne Azimio ni ne wach mar nadukoni. Ka koro japiny dang pinji ni jopiny to oyude ang'o. Diduok na. Erokamano Trevor. Mokwongo onego wang'e ni ang'o momiyo nadko nolosi. Kinya paro tarik 2 dwe mar 4 higa mokalo kane William Ruto wuok oko to lando ni osewinjo ywak ma jo Azimio ni godo kendo osewinjo dwaro mar jo Azimio to doer mondo bed piny gi ogaye mar Azimio Raila Amolo Odinga mondo gitwak. Mano e kaka nodhi ofom team mar Azimio. Makorwa notelne gi Kalonzo Musyoka, mokwongo notelne gi Otiende Amollo, to kocha notelne gi Murugara. To mano nodhi ogore piny. Koro mar ariyo ni otelne gi Kalonzo Musyoka, kocha otelne gi Kimani Ichung'wah. To gima duong' manomiyo nadko losi nen weche ma ka korwa weche mag ngima manani malo. Namba 2 nen weche mag IEBC, makoro waluongo ni Electoral Justice and Related Matters. Koro nitiere weche mag political parties. Kendo nitiere weche mag cost of living to gi weche mamoko. To king'iyo ripodni en weche oting'o weche mowuok kuom oganda. Nikech kane jo NADCO committee obedo Bomas twak, to ne giluongo jokanyono miluongo ni stakeholders
ne gin gi bura madhi 42, giluongo stakeholders madhi 245, to gi joma nondiko oboke e weche mane gidwaro mondo losi 780. Tiende ni gik mowuonie e ripod cha gin weche moya ka jopiny. Tipenja penjo maler ni ang'o manie oboke cha, koso ang'o manie ripod cha mar jopiny. Abiro chako nigi wach IEBC. Wang'eyo malong'o ni gima nokelo tulo en weche mag yiero mar president higa mokalo. To king'iyo report o recommend ni ka wadhi e yiero nyaka koro walok chike ka dweche 18 kapok yiero chopo. Mano namba 1. Namba 2, report o recommend ni mondo wang'i chik mar yiero mondo wang'i ni to tiegruok mar joma bedo commissioners ka chalo nade mondo mi tich mayot mar timo tich. Koro wamedo jokwan to gi jomolony weche mag ICT. Then report be wacho ni ere kaka jok madhi yiero commissioners ka obed inclusive, jokanyo no obed mang'eny. Te king'iyo o expand. Weche mag devolution no ket e report cha. Kawacho ni sani pesa mimiyo governors kata counties en atamalo ne 15. To report wacho ni koro wamigi atamalo ma ok tin ne 20. Kendo nitiere kendo moro ni development fund e report kacha. To wacho ni biro ka report ni okalo to biro bedo gimiluongo ni ward development fund. Koni e gweng' ka gweng' e ward ka ward, member of county assembly biro bedo gi ward development fund mar ng'iyo development e ward ka ward mondo mi jopiny odongre. To en gima marach, Trevor, ni kane report ni itimo to ne wayie ni kik wawinjre e weche moko. Sana e weche mag pek mar ngima. To ma be kama wuoche diego jopiny. Modongi mago jo Kenya Kwanza nonyisowa niya, gin e sirikal, gin gi manifesto, gin gi plan, gin gi paro mar duoko nengo ngima piny. To nwawacho ni ka en kamano, kara wawinjre uru mondo kik wawinjre. We agree not to disagree. To nwadwa ndiko kacha ni wan kaka Azimio wanoni gima nyako tim mokwongo, goluru suru mar mafuta ma 16% cha. Duoke uru nyaka atamalo 8. Wakono ni goluru housing levy fund ni makoro diyo jopiny ni. Duoke uru piny. Samo timo budget, timuru gimiluongo ni zero based budgeting. Nikech budget kitimo from copying from the previous one, nitiere gimiluongo ni mibadhi. Wanyiso gini nitiere gik mang'eny madiyo japiny. Goluru gigo te ne gidagi. To dong mane remu maduong' mogik makata Eugene Wamalwa ne owuok wacho ni en ok odhi keto koke e report no nikech gima diyo jopiny mogik ne ok winjore. Iwinjo Trevor, gima diyo jopiny mogik no ne ok wawinjore, to nitiere gik moko adek manowuok go. No wacho ni kara ka en kama, to nitiere gimiluongo ni anti-adulteration levy. Duoke piny. Nitiere gimiluongo ni road maintenance levy. Duoke piny. Then no wacho ni nitiere kaka jo sirikal tiyo gi pesa. Make giwuotho kama, giringo gi ndege, giringo kama, duokuru pesa mag wuodhe ka gi atamalo 50. Then nitiere supplies ma jo sirikal ne timo ma itero ofise, madho chai, mandas, ang'ogo. Duokuru mago bende gi atamalo 30. Koro nitiere gik moko matin man wayudo. To oken rem mar jo komiti. Nikech ka report ni nitimo ne en winjruok. To kane gidagi, to giwacho ni gin e sirikal, ging'eyo gima gitimo. Kado bedo kamano gikia gima gitimo, to nwawene ni kara ka une sirikal, ero dhiuru go, to wan wabiro bedo choro mbele, mondo wang'i ni weche mag nengo ngima man malo ni wabiro timo nade. Okay. Mane kuma nwagike. To wadhi duogi wach no nikech Eugene Wamalwa achiel kuomu to nokwer ni en to kodhi keto koke kanyo nikech report no okomako chuny japiny wuonu. Mheshimiwa Ondiek, wach ni ini neno nang'o, jopiny oyudo ang'o e report ni? Be nitie gima jopiny de kwan ni ma marwa koso magi to mana gin josiasa? Erokamano Trevor, an kata e Facebook na sama keto ni wabiro debate ka wach ni jopiny oyudo nono. The thing en niya, agenda mar NADCO nobedo designed mondo mi jowa ma jo opposition oyud thuolo e sirikal nikech ging'iyo ni gihero kelo koko mondo mi chikne gi itgi. Gima dwa koni an kiyiena mondo ang'i
nikech jopiny chekowa kwa wuoyo kendo agombo ni jopiny oyud information ma correct mondo ka gibe giwuoyo kata ka gigo mbaka kigin to giwinjo ni adieri nitiere gimoro miwacho ka ma samoro nyalo gerowa. Namba achiel, report miwacho mar NADCO en gi ukurasa 520. Japiny ok nya bedo gi thuolo mar some to king'iyo gigo eko midwaro miluongo ni mapendekezo recommendations mag committee. Okango wacho ka ni gin kane gidhi Bomas to gima ne gin go namba achiel ne cost of living. Mano miriambo because kane ng'iyo kata agenda kaka nopang gi e Bomas of Kenya, namba achiel ne en IBC, namba ariyo ne en wach boundary, namba adek ne en positions, bas mar ang'wen ema nobedo cost of living. Cost of living even to them was not even number one. Anya wacho because ni ing'eni nitiere king'iyo report no to nitie appendix number 4 mawacho the items of discussion. Items of discussion keto cost of living number 4. Emomiyo kidhi recommendations, check the report. Recommendation number 1 en kakipango IBC maber. Then recommendation number 2 en kakipogo boundaries ma constituency, iluongo ni delineation of boundaries. Then recommendation number 3 bedo audit mar 2022 election. Koka recommendation number 4 kalure gi agenda ma number 4 bedo article inform wacho ni cost of living giluongo ni article 43 and related matters. No, article 43 cost of living and related matters. No, to dongena en recommendation number 4. Lengthy. Winji ka riambo. No, don't recommendation number 4. And recommendation number 1 according to you. Nikech kane number 1 it should have been number 1 agenda. It is not number 1 agenda. Number 1 agenda ne kaka gipango IBC. Adwa koni Trevor. Wach tiegruok mar IBC commissioners 0 because IBC commissioners gin well educated. Nikech gibedo ga vetted academically, socially and economically. Koro nyiso ni IBC commissioners okobedo ga gi deficit of qualification. Number 2, numbers are sufficient. Nikech owacho kae no med kata number mar panel. Check recommendation. Mawacho ni IBC act is supposed to be amended. Is supposed to be amended owinjo bed ni iloke to ok loke mondo ket gi omed numbers. Numbers odong 7. Negi propose chiko otamruok. Numbers odong 7. 7 gi giri organize mana niya political party ma ok nie parliament dhi kelo ng'ato. Ok giwache ok gino chiko okango chino chitu ni omed number mar panel. Panel they are 7 and even the act they are 7. Koro gima wanyalo timo anadwa wacho ni niya wasebedo ga string of tendency mar one person who happens to be his leader today mar Azimio from 2007 ka wan gi Kibaki there were issues mane wabedo gi milo national accord manobedo drafted gi Adam Solo, Professor Adam Solo. I am very keen on every fact. Then kwa gi 2013 otamore election against Uhuru Kenyatta. Then neongi gimotimore sechego. Kogi 2017 ochako tamore election against Uhuru Kenyatta, then odoke yiero to tamore dhi yiero kane Supreme Court nullify election under Maraga otamore dhi yiero under Uhuru Kenyatta magi end up gibedo gi handshake ni okelo gimiluongo ni BBI. King'iyo gimiluongo ni gima giluongo sani ni NADCO, it is almost a replica of BBI. Then kogi 2022 against William Ruto koro kelo gimiluongo ni NADCO. Tiende niya osebedo tendency niya o lose election to koyie result then of course anarchy mondo bed gi negotiation. Time is out. Adwa wacho ni niya kagi wacho ni ne ging'anyo because of cost of living. Cost of living seche ka ne pek, bech mogo ne pek nikech seche ka ne wachomo giluongo ni harvesting. Sami chomo harvesting kidhi keyo to mogo thin beche tek. Then sani wachomo wasekeyo. Kawuono mogo pesa di? Mogo siling 140 kilo 2 e supermarket mora mogo mora onge mogo mopogore. Nyocha gi wacho mago mag promotion. No. Mogo kawuono siling 140. Dola ne wayudo ka siling 153 to nochorore sama ne wan gi anarchy mar demonstration and the rest mobidhi 160. Kawuono dola osedok to 139. Kawuono tarik 13 awa expect ni EPRA
dhi lando bech mafuta madok piny to nikech pod work on the fine tune the facts or gilando the price today bech mafuta dhi dok piny properly nikech dollar odok piny sama bech mafuta dhi dok piny ni electricity dhi dok piny nikech fuel ema affect bech electricity okango gino nego bed very sure niya sama negi dhi demonstration negi ng'e maber ni ogidwa kedo ne dwaro mar jopiny negi dwa manyo positions e government emomiyo William Ruto go game mpira gi challenge gi game gi niya okay udwa reduce cost of living tingeno dhi obolo negi niya nadwaro position mar prime cabinet secretary then gima gin gidhi gi play to the gallery giwacho niya omigi prime cabinet secretary to gikiani already William Ruto had it kata kapok ne gidhi e NADCO then ogolne gigo position leader because gitenyo gidwaro mana positions e sirikal giye very fast koro gima duong' gima timore niya NADCO okelo mana medo garama mar ngima by kelo position mar official opposition leader to gi position mar prime cabinet secretary odhi medo garama mar maisha odhi konyo japiny iwinjo Trevor ing'eni kibire e twak machal kama nyaka ibed ng'ama otiegore mong'eyo gima wacho koro akia gima wacho okibed abeda ng'a jakoko kikelo jokoko to NADCO reporter soma jokoko wang'iyogo wago koko e pap kucho to ka wabiro kata wajdikore nikech wan jomo dhi skul mong'e gima timbe tarik 2 dwe mar 8 higa 2023 UDA Kenya Kwanza nonyiso jo Kenya ni gin gima dier mondo giyudi gidwaro mondo IBC olosi gidwaro ni mondo 2/3 oketi gidwaro ni mondo oket Constitution Development Fund gidwaro office mar opposition leader gidwaro office mar prime cabinet secretary ma Kenya Kwanza haya tarik 3 dwe mar 8 Azimio nowacho ni gidwaro number 1 mondo duok cost of living number 2 audit of 2022 election number 3 restructuring of IBC number 4 preventing interference with political parties geng'o tulo mag political parties number 5 gimoro amora ma outstanding a constitutional review okariambo mane koro iwinja emomiyo an ing'eni debate ahero to samoro ok debate gi jo ma wacho gik makia mano gima nowuok from Kenya Kwanza mano wuok from Azimio en ng'a mane dwaro mondo nengo gi moduok piny en Azimio ng'a mane dwaro offices ne en osiepne ma William Ruto gigen koro kane owacho ni report mokwongo riambo ni report pages 500 report of pages 500 poko somo report koro king'iyo report chak somo report chapter 8 kidhi piny ibiro ng'iyo gima timore to king'iyo report ni nitiere gima iluongo ni harmonization of issues mano kisungu maduong' ma ondiek ok nyal winjo tiende niya iriwo weche moya koni gi koni tichologi kamanyakla ting'iyogi harmonization kanotim ne wachako gimiluongo ni electoral justice ang'o momiyo nikech IBC onge Trevor iriwo paro IBC onge nyaka wang'i ang'o ma immediate ma ji dwaro timo sani kwaya kanyo eka wadhiye cost of living oluonge ni Article 43 cost of living and related matters kizungu no duongne kendo tiende niya king'iyo weche mag socio economic rights ang'o momiyo ngima ni malo health somo weche mag sikunde weche mag pi mane gima notimore kacha ka report nodhi ondiki to report obedo formatted in a way kaka ne gibedo harmonized kaka ne weche paro oriwore koro sami somo report ondiek chak somo report kaka no chakore kiki somo somo report abal kanga moko biskul to katieko imedo ngin gimari ibe duoko report ibe ngimari abro mi chance koro katieko to ipenjo moko nyal duoko ipenjo ni report ni en ang'o ma japiny oyudo nothing to kineno gik mane gikelo emomiyo chako kuma ne gikelo gin ne gidwaro office mar opposition wan ok wadwar
ne gidwaro prime cabinet giwacho ne gin go kane un kode ang'o menu kele ne gidwaro 2/3 gender giyudo koso giyudo ne gidwaro weche IBC giyudo koso giyudo koro wan kane wadhi kacha to wapenjogi anyalo paro kane wan Stony Athi bura nodwa rumo mar Nadco mowacho ni ka ok udhi nyisowa kaka wadhi duoko nengo ngima piny to kara wan gino ok wadhi wacho majo wan owuok oko Kalonzo Musyoka owuok oko Eugene owuok oko Wandayi owuok oko owacho ni kara jogi ok serious ondiek gi jogi ok serious nikech ok gidwa duoko nengo ngima piny kane wadok Bomas gikelo ng'ama iluongo ni Ndung'u giwacho ni Ndung'u ose advice gi ni kaka gidhi ni wach ni nie manifesto ok ginya golo wach mar mafuta atamalo 16 nyaka atamalo 8 ok ginyal golo mano nie manifesto gi ok ginya duoko housing levy piny mano nie manifesto gi onge gimanya ginya duoko piny gibiro dili gi gigo kaka sadhi haya onyiso wakania ni sani dola ber abro penje en jaohala dola sani kie compare gi Kenya shillings ene rate mane 193 ene rate mane 193 139 okia nikech otugo mana kama haya king'iyo kendo Trevor en gima lit ni ondiek nyalo biro ka teno wacho wach BBI wach tulo to ng'eyo ni gima kelo weche mag tulo gi en yiero to ano kada wach yiero kawuono nikech adwa ni mondo jopiny ong'e ang'o momiyo ka ji odhi twak to weche mag twak go ok bed implement ka report ni ber kaka iwache no ang'o miyo Eugene Wamalwa nokwer ni oket ko nikech owacho ni gima ne duong' mogik en wach mar nengo mar ngima to ayie gi Eugene Wamalwa kowacho ni gima duong' mogik nengo wach mar nengo mar ngima to ng'ama nodagi mondo kik duok nengo ngima piny en UDA en Kenya Kwanza ok en Azimio to wan wawacho ni ya ka usewacho ni un udho duoko nengo ngima piny une sirikal masani un gi mpango mar duoke piny wawenugo to wan gima dwaher mondo mi uduok nengo ngima piny nitie gik moko ariyo manyako tim nyako ng'e ni Finance Act manukalo ga goko cha iripile tiduoke piny nikech ei Finance Act kacha emantiere taxation emantiere ushuru manego ji ne gidagi kotiek mana dhi mi penjo mar Eugene imbe noyie kodwa kane wawacho ni housing levy ni ok ochomore gi katiba pend chik noyie kodwa ne giduogo sani koro gi amende e gine e bunge ne cho senator sekale pod jopiny dhi inyore to wan gi ji machalo ndiek mabire TV to go mana mbaka wacho mana weche gi mokikore to gi kiani to nengo ngima dhi naka koro miye chance kora winji okango namba 1 it must onyako dhi record nokango riambo no awacho ni report mokwongo mar Nadco and 520 pages. Kiriwo the main part of report kichake preface mi dhi nyake appendixes. Te bedo 520 pages. Appendix number 1 and motion mano bedo moved in National Assembly ma establish magero gimiluongo ni Nadco ni. Koro ka wacho ni 520 to wacho ni note yani ukia kara report muwuoyo kuome. It is 520 pages. Check it. Number 2. Reported 267 no, pages. 267 and substantial parts, but addendums and annexes. Yes, page mokwongo. Page mokwongo. No, bwana. Dongu medo uwasa uinsa. Wawe gimani report. Page go report no nyiso nyaka motion. Ine no gima appendixes go. Nikech nyaka kisomo report nyaka ingeni report ni ere kaka nodhi e parliament. Motion manetero parliament appendix number 1. Kidhi committee approval appendix number 2. Gazette notice appendix number 3. Okay. All those appendixes. Mano to sawa. To imbe mokongo yie ni Kenya Kwanza mane dwaro wach mar opposition leader office to gi office mar prime minister. Mano gima kata wambe ni walando ka mano gima ngado tamore. Ne odiek mano gima ne walando ka kata wano ngado ne gidwaro mare Kenya Kwanza ne gidwaro Azimio ne gidwaro. Wacho ni kiyie no kango to lie here
komondo riambi is this. Gima wacho ni, ko wacho niya ni gigi nobedo report ondiki kalure gi kaka ne gi propose. Donge kaka ne giwinjore. Kaka ne giwinjore. Winjruok. Tiende ni ng'ato ne gi mare to ne tiere winjruok. Ne gikelo paro donge. To jogo okelo paro. To giwinjore. An adwa ng'iyo winjruok, an ok adwa ng'iyo paro kaka nokel. Giwinjore gimokwongo giwinjore ang'o? IBC reorganization. No, electoral justice and related matters. No, number chiel recommendations from kanyo bwana. It is in the report. And restructuring of IBC. Gimagi wacha electoral justice agreement. Mano ne No, we'll take mare mo. Una iki copy my report. Report recommendation number 1. Recommendation number 1, wacho restructuring of IBC. Recommendation number 2, wacho delineation of boundaries. Recommendation number 3, wacho audit of 2022 elections. Recommendation number 4, wacho Article 43, cost of living and related matters. Koro tiende ni giwinjore gite. Kamotele gi Kalonzo, gi Kimani Chungwa giwinjore ni cost of living obed number 4. Kae mani giketo ne ji oketo sufria wigi, ang'o miyo ne giketo number 4? Fine. Ka gisekete kuro, adwa wacho niya, samo wuoyeni, issues maduong' mobedo mo come out any electoral justice. The electoral justice osebedo since 2007. King'iyo 2007 bang' National Accord. King'iyo National Accord Act en owuoyo about electoral justice. Kibire BBI mano work out of handshake. Owuoyo electoral justice. Kibiro sani giwuoyo about electoral justice. Okay. Electoral justice to who? In gigi neno ka onge tiende. Onge meaning. Nikech gima ne ji yuare ne. CA tene ni yiero. Gima wacho Inoke ne karieyo IBC bir wajo luo. Wawe wuonre utadiera onge iwa. And electoral justice against who? It has been one person. En ng'ata chiel ma en electoral justice onge ne sate. Raila Odinga electoral justice against Kibaki. Raila Odinga electoral justice against Uhuru. Raila Odinga electoral justice against Uhuru. Raila Odinga electoral justice against Ruto. En ng'ata chiel ma electoral justice onge ne sate. Let me tell you the truth. Gima timore ni issue ma was raised. Sama no kawo jowa otere ndara. Trevor na penjo, kana ni Ramogika, na penjo kango gini. Ni jowa kopo ni cost of living malo kendo gidenyo. Ang'o mo ging'anyo mana chieng' tich ang'wen ka Raila wacho. Gidenyo mana chieng' ma Raila wacho. The thing is, jowa ne ok odenyo ni gidwa dhi e maandamano, ne gidhi andamano nikech Raila olando negi mondo gidhi. So the truth of the matter is this. Ok wabi neno mudho wala e ot. Maandamano mane nitie ne en mondo Raila ochuno Ruto mondo negotiate kode kaka nochuno Kibaki, mondo negotiate kode kaka nochuno Uhuru, mondo bed kode gi handshake. Okay. The thing is this. Ana awacho duk ma ok aneno mudhala e ot. Niya, jo Azimio mokwongo gikoso mwelekeo. Sani ng'eni gionge gi anything to say. Nikech jatend gidwa miti choko kocha. So gionge gi anything to say. Gima ginyalo timo en ni ginyalo kasore ni Nadco ni dhi konyo. Onge gima Nadco ni dhi konyo because katiba mar Kenya is very strong. Electoral laws are very strong. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nikech ok wanyalo loko chike nikech ng'ato iyo wang'. Okay. Koro gima adwa keto maduong' ma okango nyaka ng'i. An asomo weche mag chike, akia gima okongo somo. But gima duong' en niya, Constitution mar Kenya wacho niya, teko te ni e lwet jopiny. To jopiny gi, kidhi e katiba article number 1 sub article 2, jopiny nyalo tiyo gi teko gi kuom jogo eko, ginya tiyo go direct kata kuom jogo eko moyier. Then kidhi e katiba number 10, wacho niya, principles gigo eko ngadho marito kaka itelo ne piny. Wacho ni human dignity is number 1. Emomiyo gidhi article number 43. Tiyudo human dignity bedo kanyo niya, onego ibed gi affordable housing, ibed gi ot maber, ibed gi health care maber. Mano emomiyo William Ruto sani wacho niya, wabed gi affordable housing. Okay. Gigoye kuku. Ka William Ruto dwa gero udi maber, gigoye kuku. Okay. Ka William Ruto keto NHIF mondo ji te access health care, gigoye kuku. Tiende ni gionge agenda. President William Ruto nowacho niya, opposition ni en opposition ma confused, disorganized, dishonest and gin gi a lot of noise making. Okay. Tiende ni gionge gima gidwaro, tiende agenda chalre. Okay. Nikech kidhi kata weche mar 15% mar affordable housing, I mean 1.5%, dong ne gin go. Okay. Ka William Ruto implemente gigoye kuku. Sawa. Tiende ni gionge kuma gidwa tere jo Kenya, gidwa kelo anarchy, gidwa kelo koko mondo bed kod gi piny, go kod gi mbaka. Yes.
abro mana Kazo wacho na goku. Ingeni kwa bire debate jopiny oikore mar winjo. Jopiny winjo iwacho to an ka mane student na do cham mana nikech wacho ne rotiegore weche chik tata kia noka nene class mag mesone chik do cham mana iwinjo Trevor weche madongo e inadko ka king'iyo kaka report no biro report ok obiro bira baramach kaka winjo osomecha mondo mi som report mondo ing'e report nyaka isom report gi gima iluongo ni legislative instruments mano kisungu kendo mamiye tiende ni nitiere chike mo yiedh kacha maluwore gi report no kowuok kuom jopiny. One of the legislative instruments en ni Constitutional Amendment Bill 2023 king'iyo article 73 owacho ni mondo mi wadhi mbele nyaka koro wang'i weche mag court orders. Ere kaka jatij sirikal nyalo chomo weche mag tich mar sirikal e yo makare ka ok oluwore gi weche mag court orders ni kanyo. Ochako wacho ni e political parties kacha e dwaro mar political party nyaka koro wabed joma nigi chir mar luwo weche political party, ideology mar party, constitution mar party, rules mag party. Article 91 kichaki dhi mbele kacha wacho ni ang'o ma de mi mondo mi ng'ato gole party ne di registration kisungu kubo ndiek di registration ne ogoli e party nekech ni koso kise go through that process mago ni kacha gigi dhi konyo ganda to maduong' mogik en mibadhi ma ondiek ok nyal nyisi kineno report mar control of budget dweche ang'wen ka dweche ang'wen control of budget miyowa report mar implementation mar budget to wacho niya nitiere pesa monego bed ni dhie development to king'iyo onego bed atamalo 30 to nitiere kuonde mitiyo kode atamalo 8.9 atamalo 5 matin atamalo 30 mano tiende ni ok gilure gi chik koro nyaka walos mago nitie report mawuok kuom auditor general wacho ni mibadhi motimo mach nitie Kenya Kwanza ka pesa kwal Kisumu to king'iyo ji wuotho ji nie ndara ji nie ndege mago pesa joganda monego bed ni tero kucho to duoko nengo ngima piny kawuono ondiek nyisowa kani gin giikore gikonyo Kenya gin gidhi mbele gikelo dollar stabilize mafuta ni piny to kipenjo ng'ama nie gweng' kucho sani tipenje ni ero ni igine ikeyo to mondo mi gol cham ni puodho kuma ni kethim kucho itete mtoka iket mafuta itere dala idhi rege iuse en pesa di mafuta pod ni malo to sigana midwa ketwa go ka watiyo wan kare watiyo katieko nyaka wang'e ni tulo mar bang' yiero nitiere gimomiyo tulo bet onge ng'ama diyier mondo mi tulo bedi to gima duong' nyaka koro ing'e ni gima timore sani en ang'o we miyowa history wang'eyo history wabro somo e buge ok wadwa ni mondo un kaka joma nie sirikal article 43 miwacho miweronwa ni mani somo nyoro ni to ere kaka umiyo ji health kani neno social health insurance fund mane gigolo nyoro regulation okodhi through gimiluongo ni public participation parliament kia gima regulation wacho act owuon no kotere public participation proper tiwacho ni idwa ng'adi atamala 2.75 e pesa ni tuwakono ni ya otieki winjore ni koro ng'ato tiko mane no otieki kono ni kono okaw bugi kalam nekech gigi achulo ga koro sama puonji indiko gigi king'iyo Trevor weche mag article 43 mwacho ni sikunde education ni article 43 kacha capitation mane giwacho ni gigolo through e-citizen sikunde poko yudo capitation nyaka sani koro anapenjora ni yawa to gimigonwa ikokoni minyiso ni watiyoni en mane to kuwa wacho ni duokuru nengo ngima piny wadhi wawinjore wacho ni wan Ruto ema noluongo bura ema oluongo Raila Amolo Odinga to wacho ni jaduong' winjo gik miwacho ang'eyo ni gini otama to mondo mi wakonyre wabed piny mondo wawuo eka wadhi walos
committee mabiro miyowa paro mar duoko gi piny. Mano e kaka ne wawacho. Report koro osechopo. Report osechopo. Koro wawuoye report. Koro idwa notime na. Gini poge dakika nikech okango kawo dakika mang'eny. But it's okay. Okango chako gi legislative instruments. Legislative instruments. Igero kango wacho ni kizungu kubwa, siko ni kizungu kubwa, to kizungu mokango ni gomolo ya tonge. Legislative instruments, mineno giketo, appendixes ma wacho nika. Sama wacho appendixes, ni the report is 520, no look at only substance ma the report, or kongi other parts of the report, then wacho legislative instruments, mar part of that, they can proposed amendments, mar that report mi di tere gi miluongo ni article 255 to gi article 257 mar constitution require nitiere parts mar constitution minyalo amend through parliament to gi nitie parts of the constitution minyalo amend through referendum. Koro mage legislative instruments miwinjo kowachogo. To adwa koni niya, king'iyo court orders, ng'ama be oseng'ere, joma oseng'ere ni ok respect court orders mogik, kiweri gi the president, nikech onge court order moseter ne president. Wan kata gi court order mar Ofafa Hall ma Kisumu mawacho ni nyong'o gi joge gi Raila giri weche mag court to kwero wuoye chiko koyie mawuoye weche mag court. Owacho court orders, koro awacho joma ok respect court orders mogik kendo kango gini nikech gi interfere go Ofafa Kisumu kuma court order wacho ni kik udi interfere go. Koro gin to gi ketho kucho gi duoge report. Aduoge report dongi wacho court orders, ami court order. Number 2, political parties. Ko wacho niya ni fidelity, get fidelity akiani wajnangi dhuluo, bedo gi luor ne chama, gi fidelity of political parties moyieri donge. Owacho ni wabunge wa kande contact margi nonyiso ni defy Political Parties Act. Raila Odinga ma party leader no de Mombasa moromo gi Ruto mo end up ni Uganda gi kwayo gi Museveni gi William Ruto. Eto nyoso consult party mane mondo dhi orom kodgi. Tiende niya political parties gi keta gin gi kedo ka favor gi to ka sama gine ma ginyono tie chama kata ginyono tie chike to gidwa wuoyi gima dwa koni niya mibadhi mowacho ni mibadhi ogo touch the worst of it nikech otemo wacho niya ni wang'ia ni to itiyo gi pesa nango dongo temo wacho ka he has alluded to it. Ana wacho ni kawuono kaka Kennedy Ondiek Nikidhi counties mar governed by ODM, they are part of Azimio. Corruption itie to the uttermost. Koro gikungi explain nikech kidhi kata na Thurwa Homa Bay. I'm free to say kidhi kata Thurwa Homa Bay. William Ruto through UDA to national government emagero paya ma Homa Bay. Mineno wanga siko lando pile pile cha. Wanga oger paya cha William Ruto emagero through national government. Kidhi affordable housing ma Homa Bay. William Ruto emagero through national government. Kidhi last mile water megero Yugis pima duong mar 560 million William Ruto magero. Kidhi Makindu mar 476 million William Ruto magero. Kidhi kata kore mawacho niya Homa Bay County to gi Siaya County gi Kisumu onego nyiswas ODM report goro sechopo report osechopo okadhe od bura koso giko ka report of deal gi corruption en mukelo corruption e mesa ka report deal corruption. Gima dwa koni niya kidhi Auditor General's report nigi so many things but gima dwa koni populist politics minano gi play nigi wadi jiodenyo generally jiodenyo manumbu kata ji chiem to jiodenyo manumbu yie ni jito denyo no jiodenyo because kati chiem ma today tomorrow you will need food onge chieng mibiro wajna yieng makoro kachaka chiem juma ne ngima. The thing is populist politics manigi keto against article 43 nyiso ni affordable housing ka William Ruto no wacho ni adili ga affordable housing adwa ni mondo jowa obed gi article 43 wacho ni king'iyo part 1 wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar bedo gi pi maler ot kamodake maber kendo bed gi ngima mar weche mag afya obed godo ma iluongo ni universal health. Koro to universal health donge mano ket through NHIF mowadi koro jok maonge gi nyalo chulo siling 300 to joma nigi nyalo chulo mang'eny mondo joma nionge nyalo obed nyalo chulo matin. The main thing madwa wacho ni niya public participation okango gini wacho mana ka samo gik niya gidwaro keto government to task.
public participation mar party leader margi mondo dhi obed piny gi party leader mar UDA mondo many tich mar AU notimore tich adi chieng' mane mane gitime public participation mondo bi party leader mar ODM oriwre gi party leader mar UDA e manyo tich mar African Union tiende niya gin gigo mana wechegi ka sama gifil niya gidwa keto jopiny ufil ni jopiny inyore to government winjo maber one this time wadwa wacho Trevor an gimokela ka abiro nyisi niya kendo abiro nyiso jopiny niya government ma William Ruto timo gima nyalo mondo improve life mar jo Kenya. Okay. Kidhi mfangano. Mane gimogeli. We wachi gimogeli mondo kore mi wachi gimogeli. Gana lungu mondo uji wa report to karungi gimogeli ukapopogore. Gimogela ni William Ruto temo mondo dola dog piny. Osedok 139. Kawuono kidwa dhi Tanzania pesa ma Tanzania osedok 18 shillings and 70 cents. Tiende ni Kenya strength also the maduo dongruok timore piny luo nikech makarwa dongruok timore piny luo maka kwano ni Rusinga ring road igero sani gola kidhi mfangano for the first time jo mfangano nigi ndara maluoro mfangano tiluongo ni mfangano ring road kidhi ndara manotamo mbadi gero higni 15 mawuok Mbita madonjo Sindo madonjo nyaka gine sorry sani gero lam kendo dhi mbele giseneno lam kumgi ama makare wadwaro kango anto abiro mana wacho gima Trevor luonga mana wacho Trevor no wacho noni wawachi report ni to mondo mi aduoke machuok Governor ma Homa Bay Gladys Nyasuna Wanga timango tiyo kendo tich neno kata mana otie kendo eno lense de gima Wanga timo eno lense de makata William Ruto we okango koro kembe no weju Governor ma Homa Bay otimango Gladys Nyasuna Wanga Nyasuna Wanga tiyo kendo kata William Ruto ng'eyo makata William Ruto no sepako mbadi mowacho ni mbadi mowacho ni mbadi ongeka mbadi biro ka biro jitetea tang'eyo mbadi kaka ja od bura mong'eyo gima timo to mondo tarik 10 gi tarik 23 dwe mar 10 higa 2023 ne jonadco committee ong'ado bura ni mondo giluong experts molony e weche mag economy mondo nyisgi ni adiera makende ni kanye joma nobiro kanyo Ndung'u control of budget gi jomoko molony mamoko ne giwacho ayanga Trevor kata Citizen to gi Ramogi nolando ne giwacho ni gima hinyo jo Kenya ahinya en weche mag ushuru ka ushuru okodwok piny to dwoko nengo ngima biro bedo matek emomiyo wan kaka Azimio proposal mane wagolo mondo mi wadwok nengo ngima piny nowacho ni nyaka wang'i gimiluongo ni Finance Act 2023 nekech iye kacha nitiere ushuru madongo ma injo piny jood bura ma korgi maya Murang'a to gi Kandara no wacho ni gimbe kara gini hinyo gi weche avocado to giwacho ni kara gima nwakalo mana ono gini nego wato wakia koro gichako ywa gin giwegi to ndiek to nyiso ka nigi tiyo namba 2 ondiek nitiere chike 9 mano biro gi report cha adwa ni kiyaka abiro miyi gi kutoka piny kacha idhi som gi malongo to monegi som mainya en wach mar gimiluongo ni IEBC nekech iwacho tulo tinyiso wa pile ni ng'ata achiel to idwoko mar chik mar IEBC cha nitiere recommendation madongo mabiro konyo oganda and ma oganda nyaka ng'i mokwongo wang'iyo ni to ang'o momiyo ndalo ka ndalo kwadhi yiero dweche 6 dweche 4 ka yiero pok ochakore koko waloko chike mag yiero dhi chachowa koro wawacho ni dweche 18 kapok yiero timore nyaka waloki ei chikno nitiere weche mawacho niya ei jokanyo no mayiero jo commissioner ka ne gibed ji adi wawacho ni gibed ji 9 ang'o momiyo gin ji 9 nitiere jo LSK kacha ISPAC kacha interreligious leaders kacha political parties e kidienje ka kidienje joma nie government joma onge government to gi joma onge parliamentary party kelo gi ji 9 mano nyiso ni ji nyaka riwre kanyakla duol ka duol nyaka winji
en ok onya dwaro nikech en sani dhoge opong' ochamo minofu omor nikech en e sirikal. Ok onyal ng'iyo gima ng'ama migori ywak, ng'ama Homa Bay ywak okia. Koro jomoyieng ochaji. Ondiek koyieng. Ting'eno ondiek koyieng obiro ga chaya. Mana ya chaya mwaneno no. To wan wadwa nyisogi ni gima wang'eyo Trevor. Ripodni en chako maber. Ochako maber, nitiere rem. To remni wanyalo loso ka wadhi mbele. Nyaka wachak, iwacho ni chaka chaka. Joluno go ngero ni chaka chaka. Ne wasechako koro wadhi mbele. To kuom mondo mi ong'e, parliament nose publish chike ariyo. Achiel en IEBC, mar ariyo en anti-corruption, Ethics and Corruption Commission. Ethics and Anti-Corruption Commission bill. Gimomiyo gichako gi mago, nikech wang'eyo e sirikandni nitie mibadhi. To mar IBC wang'eyo IBC onge. To kaka wadhi mbele wabiro medo, nitiere gik moko mang'eny mane giwacho. Gigo endo wawenegi. To gin mami to kama koro dhia rido. Dhigore piny punglu. Ogo propaganda to onge ni ok dakachiel. Saurumu tire chik okango kao dakika mokalo adek. Gima wacho ni propaganda mogo apenje wacho ni anaja chako kumo chake ni gavana Homa Bay tiyo. Agombo no wache achiel nikech an ang'e ni William Ruto tiyo Nyanza. Kipenja gik mowacho anya wacho ni from Migori nyaka Siaya. To en kipenje gima gavana no tiyo nothing. Gima dwa wacho ni kecho onge duoko gima timo ene mowuoyo kendo wuono onge ka. Ti wacho ni na. Nekech aduoki. Une mochako wacho ni. Ine mi wacho ni. Kora wanga uketi kaka gavana matiyo magimogi. Ne motiyo namba achiel. Jadieri. Jadieri to. Tiek mari ondiek. Donam William Ruto magero. Mano miriambo. Abro luongo wanga mondi gogo mbaka. Tiek mari. Gima wacho ni jod bura magwa emwasebedo gi ji. Ineno kanyochi yalo wach bills e parliament. Jomoyingi miting'o badgi ma ok nya wacho kata kisungu kia kata gik miyale od bura mokango gini kar mondo kango wany many kako odhi e bunge odhi oyal gigi eno yalo from outside to ka jok ma ok nya wacho kata gigi mayalo koro rit sa wadhi rome gima timore niya an gima dwa wacho ni report obedi kata report ok obedi William Ruto gero thurwa kaka president mar Kenya kendo gero thurwa anyalo kwano gik motimo. The truth en ni koko mane jowa gi oketo sufria wigi ema nokelo mbakane manotero ji Bomas. Okango gino ng'eyo ni kata samo wuoyo ni kata ripodi ok gima girito nikech gima girito mondo William Ruto oter Raila malo mondo odhi omiye AUC commission chairman. Nikech ma onge gima nikech kata ODM gigi Azimio makiwachogi gigi eki osedhi oparanye mosekawo dhigo Western kocha to gi joho mosedhi godo Coast kocha ODM orumo nikech ing'eyo jakom osewe gini keda mondo gisik ni gidefend ni jomoko ore ka mondo bi oting' badgi. The truth en niya wabedo gi political environment kama ng'ato nyalo chung' kaka ana chung' kaka Kennedy Ondiek okango nyadhi chung' ka mondo kasipul mathurgi to wacho ni ajoka ma anyalo konyo kaka kateruka tigone kura ok ni Lord Master moro owacho kaka nyoche timo cha gima duong' wadwaro niya wabedo gi thuolo ma demokrasia okango e kor gwenge wakawuono kidhi e weche mag liete ibiro ni jo ODM okelo siling 10,000 liel manyocho gikel chon demokrasia koro chuno gi nikech giwinjo ka UDA odonjo koro gibe nyaka gibede liende waye uru mondo demokrasia obedi mondo jo ODM obed niya ginyalo bire liete ginyalo bire arambe nikech sani gibire arambe joka ma jogi nyong'iyo niya gilinga nyaka yiero chopi sani ODM ochwako mana dakika achiel kende komi dakika achiel timeda demokrasia no to ber wato kwa bidhi liete yanyo ji wano bidhi liete ywa giji to gima ber wariure uru mondo watine oganda siasa migoyo maro propaganda maro ndiye but kone governors magu mondo gedi giwe linge gige governors magu are doing nothing governors magu are doing nothing to gichunge bakruto okay bana lore uru kanyo ogere gimoro wachna gero Yo creo que ahora ni fuera,
Aninga Trevo Mbija. Jandingo panga nyaka tendo buja taya nyakwar buko cha pesa. Unendo maber nyoka ma. Hey, valo nyama.